kaluwore gi gik madwarore mondo wabed gi junior secondary e yo moro malong'o mwanyalo wacho ni gin gi ikruok ma ginyalo kawo godo nyithindo. To mokwongo to mostly skunde mag public schools ing'e ni nitie gik mang'eny monego bed ni sirkal chiwo ma ok en classroom kende to ok en kata kombe gi kama nyithindo bede. Onego bed ni wan gi laboratories ma nyithindo biro time practicals. Onego bed ni wan gi kata cyber cafe kama nyithindo dhi puonjore weche mag lony mag mbui. Nitie kata pewe ma nyithindo dhi tim pathways moko mopogre opogre kaka sports moko ma osebedo ka primary schools mang'eny ok mi nyithindo thuolo mondo gidhi gitugi. Koro nitie weche mang'eny monego bed ni ikete ikruok mar kawo nyithindo e junior secondary school. Lakini nikech koro wan gi junior secondary school odong' dwe achiel ka tarik 30 onego bed ni gichako. Ikruok ma onego bed